to wich kuot mane gigolo nwano to gimoro mane gimiyowa no wapidho yiende. Koro adwa kwayo ji duto mane ginyalo. Ka William Ruto golo million tipidho mnar yien 2. Kinya pidho mang'eny to pidhi. Tok channe wabro yude kaka dhano pidho yiende mang'eny. Mane kwayo na kende. Watimo stock taking after chan. Wabotimo stock taking. Mondo wang'ie no sepidhadi. Mane kwayo na kende. Kamano. Obro chakore gi team ne. Yes. Ken Governor Stafford Kiwinja. Ang'eno winjo, aneno kuduongo wiye toke kocha. Ene bola. Ene bolo winjo. Erokamano ahinya. Erokamano nyasini ya kuom bedo gai marwa pile ka pile. Erokamano. Nyasini akonyiso wani to olwadhi pidhe ka en kende koso wadhi moro jokata kao chakikore. Milumbi ng'eny. To mano dongi. Nyakwar pes penjo duoko ya. Yawa. Okech women nitie. Okech women nitie kudonjo ni to gin bende gintie gin tayari. Erokamano ahinya. Gavana, nyochi ng'ado tiko idhi e pap. Nyo ine pap. Nyo ine pap. Yes. Kendo adhula nyo tuere. Mana kaka winjo wacho ni Morocco nyo korgo chwakore. But ye mondo mi achiu poch gi pak ne Senior J kuom dhialo nyuol mare. Kech oken kayem nono mondo iga luor kendo chakine tarik machielo. Gik mang'eny timore mana kaka obiro losi e kor juma kae mondo ng'ato chiew kinyi machopo dhiambo. To ko itieko higa achiel Victor to en gima lich miwuoro ahinya nikech weche thoth mamako ganda e kor higa. Bende gi jogo mabe ne nigi birthday margi kata odiochieng mar nyuol e juma mokalo ni. Kata jogo mabende biro yango odiochieng mag nyuol e juma ni. Wacho ni happy birthday ne giduto teka mora magintie. Yo kabiso be nyane no ka en birthday mar nyen ma yo kabiso bende. Yo kabiso ni jomoko ong'e Prince Inda Evans. Ber kabisa. Koro Victor ye mondo bende nyo wawito achiel kuom wuone ga dala. Jaduong' Meshaka Owenga Odero. Mana owete wuonwa en achiel kuom wuone ga madongo manyo wadongo od koro. Gweng'wa mar Oyengo ni Sambi. Koro adwa goyo mos ahinya ne wede anyuola kod osiepe jodala duto te, minwa Mama Masela gi owadwa mano Chief Ben Owenga, Daniel, Phoebe gi nyimine kama moko nikech en dala maduong'. Wagoyo mos makende kendo wageno ni Nyasaye biro miyo wahoch makende kuom sechegi makoro wachano mar biro tero jaduong' kar yweyo mare ka dwe dhi rumo. Mano masira manyo makoa e dalo miyo en mos makende ne anyuola te mar joka omondo joko gina te kuom masira manyo makoa dala. Pole sana. Kao kamano Victor to mana gi kama ise yienge no ne en mor de kichaparo ni chieng' tich ang'wen ne antiere Kasarani kacha to ntie achiel ariyo adek mabende ncha waneno omiyo en poch gi pak ne Harambee Stars. Moro ma kama wasebudhenya Victor kapod ok waneno kech aparo mana ndalo moko kapono atindo mane wawinjie ndalo dawo gini wa joma ne ok oneno ndalo dawo gini kaito bang'e waduogo waneno Muso Tieno gini koro waneno gi ka wenge wadwa yepo ka Renard Fabish for president. Kanye kama koro ne glory mar adhula ne ntiere Jono Odhiambo Bas ka koro gikele bang'e ka oduogo lal koro morni ni neno koduogo lalie makata mana weche mag adhula koro ni dasa mane momiyo nyoro ka koro piny Kenya nyonyiso ni kare gini ponitie kare wambe wana gi tiel ariyo mantie ga chama chich kaka pinje mamoko nekech ni godo kien kata ji ne paro ni wan tiende waro chembe te koro kiwacho weche mag adhula to ng'eyo mana gi ng'wech lakini ni en mor mapek ma paro ni kan tiere gimosemiya mor e piny mamwalo kae kuom thuolo marabora to ne en kamano nikech naneno bende Victor nyoro gi japicha to gi bati kanyo une gallery kacha aparo ne en mor manyo mako kamoro amora ka ginduso miel ma ken koro ne ywago mandalo ge to oywago ndalo mane dio chamo omiyo en poch gi pak na Harambee Stars ne jo Kenya manyo wuok karomb gi Victor juma mowacho no juma kalo nowacho ni yura nena opira mit mana ka yuri ni e pa Kasarani nyopong do kendo kata kineno ka jo Kenya no odwa donja ahinya to ne en mor nikech gima kama wasegombo kuom thuolo malach koro kata ka FIFA biro go batho matin
to mano bende adhula Victor en poch gi pak ne nyithindo ka to ntiere lesson manyo ayudo nikech mama na gima wago wiye kapok wadhi e weche mamoko en japuonj mar Harambee Stars bende Victor aparo ni Makathi nyo otiyo tich kabisa kendo en nyiso ni bende japuonj adhula bende luore gi ng'ama puonje kaito kichaki neno kaka nyithindo go nyo ogolo nyo tiyo Victor nyo gitiyo matek tugo dhana par ka ginwang'o kad makwar first half kendo ineno ka giduok gi thale makoro nyithindo ka thalo gi jama iwe mana ni gine makoro ging'eny nyo gi chwako kor Mwarabu mano yue koni to kama gi kaka gi yue onge koro gilwara lwarelo koro gilwara lwarelo kech ing'eni jarabu much gi tin ga to Morocco ni mana kaka Jaya wache kapudwane toke makacha ni wan mai mane chalo no final wan kosego Morocco to koro wan kosego Morocco koro mondo ngodro wago kech ing'eni tugo ne Morocco sing'ia ahinya ne gisekara yudo loch kokalo kuom tuke mag chan gi to pinje mag Afrika aparo ni gin namba 12 gi namba 1 ya piny mangima ma gina 12 koro ne ng'ama ne wapiem go to talbe gi talega kaita chaya moro bende gin go ga ni jorotenge gi ne kech ing'ene gin gineno ni bende gikiyo gi Spain kocha koro gineno ga ni jorotenge gi ni gin ok gin jo Afrika to nyoro ni wanyiso gi ni kae ma gibilong'e dundo gi nyadudo onge gima nyom mit na Victor kaka neno kama jarabu kore ochwakore ero kamano nyakwar Perez nyaro mukodi kaka koro to wuoche ne wang'e wang'a no nindo gi wuoche bende gibedo tuke modhigore nikech tich ang'wen nyalo paro ne nitie tugo kaito kendo nyoro ne nitie tugo to en poch gi pak ne kocha mar Harambee Stars Benni Makathi kinyo kata kano loso bang' adhula ne otem penje gima ne otimo kech ng'iyo kana waneno line up mane ogolo otimo lokruok mar ariya in fact penjo masomo adhula manyo wacho ni ne ojara ahinya line up mar moko taparo walo nade to wadhi romo gi thuon Austin ni kanyo taparo ni en bende nomiyo Morocco tich matek nikech ng'eni tuke mag chan gi Kenya Morocco tugo gi to jotugo mathoth mane tugo ka bende Morocco pok oyudo thuolo mar ng'e ka gitugo samoro kata video minyalo dhi gamo kenya tinde baka ok tang'o pichewa mang'eny achiel kachiel mag league mondo ing'e ni ng'acha tugo kama tek to samoro abulo mari ng'eyo kaka tugo Austin Dhiambo ka iseneno kaka tugo koro ne ginyalo bedo gi ng'ikruok mar rakore gi jokaka tapani ka coach notimo moloko gik moko ataro moketo ne gi joma nyien omegi nyithindo manyoro kaka koka mapisore gi ng'wech ma gi kacha taparo ni poch gi pak ne kocha to kendo king'iyo tich ang'wen cha ne wachamo red card taparo ni pira ma tich ang'wen ne tek molo kabisa to ne wayoro mwakalo nyoro bende no wayore gi ji 10 mwakalo koro mano nyisi ni coach apani wan gi coach maber mantie tudo kinde to kod jotugo nikech king'iyo kata bang' kano loso kowacho ni en wuono nyalo paro ka ne Jose Mourinho puonje adhula ng'eni ne gikawo Champions League gi Porto ka higa mar 2023-24 to apani ne Mourinho puonjogi ni kaponi oseyudo red card tituge kama tan ne nyoro kowacho ni okungo keto gachireru kato keto kamar joka koro aparo ni nikech gima duong' ahinya piem makama gen laro kombe koro ilaro point adek kakitie kemiyudo point adek no mano to koro soni koro katiwire mano monade midhi yale maro monade to kokido point adek to chal ka nono koro aparo ni en poch gi pak ne kocha to kod jotugo mabende no tugo king'iyo ka nyithindo ka ne tugo ma koro jatugo ma Mansur koro ng'aw mana dhoge to podo kowe podo kak to ng'iyo Sylvester Wino ja Gor Mahia kijana chati ng'eni koda ka prochiko ne chalne ma kada ka par kada ka kamera menye tinno ka podo ngira koro paro ni en mijingo gambe ne no medo team mijingo to gi red card cha macha to ne ayi marach yago nitie mago to nitiere to apani ni wageno ni kwa dhi mbele to kwa biyudo red card machielo to samoro red card go be ma samoro mi waloyo koro kapo ni mani omedo koro mono to adhula tapani nitiere kaka samoro ng'ato golo ga percentage kata atamalo maduong' mar tugo mare kapo ni sefwenyo ni uten koro mano bende mijingo mobedo koro en poch gi pak yan bende wiyok ne wi ne antie pacho bende gi kodira mana kaka athoro timo ne wan gi kiche na chopo kiche mara wache SDA korwa kocha
kendo ne gichwalo mos makende kaka wanene koro ukawo mos to ka gikowi gi gimoro wuora ni kiche ni kowi gaji gimotimore wacho jingine giwinji gimotimore ni gigiting'we manok adhigo koro ramba kacha nitie ena nokadhi ting'o yawe to kijanda cha bingeni sani pod ochapni paka kacha osegonyo matin mosegonyo no oselal we benda okele mos mar wuod kindu moro nyarada go kamoro Bamburi kona ni luonge ni Jakom wuod Wayudi koni kidhi public beach makanyo Jomo Kenyatta to en gi gik mang'eny motimo tiyo matek en gi car storage nyaka ne gigi floaters bende kidwaro dhi godo e dier nam bende en godo mochiwo yo warado kode mokona ni mande gokinyi gige te pending kapod oneno chenro kosetieko kore kodhi e tije koni en okubero ga bedo timia phone nikech samoro network nyalo lalni koro en onene aching monde kapok owuok kodhi ojoko na kelo mos mage kabisa kamano kapok otiko wach mar Harambee Stars gi mos ma bende wakawo godhero ne nyewa ne olipode moko nikech chenro ni bende watiyo go mar puonjo oganda weche ariyo nitie jomoko marito nyaka dakika mogik mar nyiewo tiko nitie jo ohala moko ma bende nyiewo tiko to giuso e nengo manyap to jopiny nyiewogi ng'iewo tiko ma bandia bende nitiere mogik tik en wach mar johera mang'eny mane oyoro obadho mag obila makoro keto piny Kenya kamarach ahinya kano koda chike ma CAF oketo nyalo paro jomokalo chien Syria nogochona ka kwaya ni uweyo gi johera mag adhula yore mag dembruok e pap giricho magini kidekelo jo Kenya samoro moro ni nyalo kadho tong makelo midhiero kare iwacho ni pane giuru kata ging'eyo hapa ni en gino maber VOJ mondo aparne johera duto mag Harambee Stars ni morwani kidek bedo gimarachnwa nikech samoa mor ahinya mwakalo kiewo to CAF bende nitie kaka ng'iewa nikech tugeki ochan gi CAF ok ochan gi piny Kenya koro CAF ema wacho ni wadwano tim achiel 2 3 to piny owacho gi FKF tim ang'o implement kik wang'iuru giri ni magir FKF ni magir Kenya ni magi jowa jogi ong'ewa ging'e timbewa ging'e ni kaka wamor wai joka kia mano emomine eno ka nyaka kawuono toko opira duto mwasegoyo osegowa fai to ka gigi omedore mang'eny to nyalo biro miyo watabu mbele ka nikech ginyako ni to ka koro wamiyo gi finals to gine finals ginyalo timo emomiyo en kwayo kabisa ni rules gi regulations moketi kaka idonje pap kaka inyiewo tiko gimonegi tim ka ine pap wayieuru aloge mit to mit kendo nitie juogi madonjo nega ji sama ine pap no en gima tek container but wadimbre uru nikech sama tim tugo maber to fai bende go waka sami timo ratings mag team gi to bende ng'iyo ni to johera gi bende gin disciplined koro ere tiende mondo wadhi watugo opira to johera uta to kwanya donje pap so nyaka wabede uru jomo dimbre hapa ne sirikal osetimo tich matek mar neno ni ji ong'eyo gino ma gidwa gi tim kik wakalie uru kiono nikech kalo kiono miyo FKF sani chwero pesa ka koth ka chulo fai mar Angola chanye fai gi obiro nyoro to kata mar Morocco ni onyoro ni maji ne omuomo cha bende kang romo saboro to joko seromo mose koni fai mar Kenya nango koro ne ni game adek to game ka game wan gi fai wadimbre uru governor etugo namba cheko gima nyaka ging'e ni CAF nigi rapim mar mor kaka watimo weche mag siasa samoro pacho ka ema wagoga agoya maonge gamipimie mor makata ifwa lweti nyalo go ng'ato mai nyaka wamorie lakini nitiere rapim mar mor kama morno nyaka dhi magikie inyalo mor to bang' morno chak lokore lit to bende Victor kiweyo kata mana mano mor bende nitiere ido ka mor bose nego ji
Nitie kamineno kamoro sebetie kamoro dhi asasa gimoro amora kitimo titime gi kamogikie. Omiyo aparo ni ka wamedo dhi ahinya kama to mana kaka Jay chiwo warning ni samoro CAF nyalo wacho ni to ka koro final wamiyogi to mae manyo dhano omuomo nikech king'iyo adier ma nitiere ni Kasarani nyoro dhano nyo omuomo nikech ineno ka ji ochung'. Ting'eno onego bed ni dhano ok chung' nikech kombe moket ka 48,000 ka onego bed ni romo ji. Taparo ni ote machielo bende ne CAF jogo mang'iyo kaka ing'ado otiko pacho ka. Inyalo paro Victor chieng' wuok tich kapok wawuok ka to otiko ma tich ang'wen noserumo nyaka ma Jumapil. Koro nitiere jok moko ma bende loko chumbu gi gini ma ng'ato dhi okawo otiko 1,000 kata otiko 1,000 gi kidhi kacha cha kidonje e bridge ma Kasarani kacha nikech ng'eni parking ni mabor. Inyalo park TRM kocha kata chien koni to e dho bridge ka mondo koro i-cross iwinjo ka ng'ato uso otiko ka otiko ochalo njugu miono to use 100 to otiko en 200. Koro ka ng'ani okawo otiko 100 ting'eni ng'ani nigi 100,000 ohala machieng'no omoda godhiambo maber. Koro mae momiyo nja nadhiye nono nikech king'iyo opira ma Thursday nyaka Harambee Stars osetugo dakika 15 to pod pok opong'. Penji ni to otiko mane opong' chieng' wuok tich jogi gin kanye? Kaeto Ken bende biro nyisi ni nitiere mbui moro mabandia ma jomoko nyodhi oyawo. Koro mido ka ing'ato ng'ado otiko eno ng'ado otiko e mbui mar CAF to kare ma mar achudhe. Koro ing'eni ng'ani ka biro gotiko mare kaka dhana nyaka iwang' nikech en responsibility mar ofwamb kich mondo mi ne gine ni to website mantiere ma jomoko ng'ado otiko dak osebedo pulled down to jok manitie behind it dak osemaki. E dho Kasarani ka e penjruok mwapenjore nyaka sani jok ma ono otiko gi dak osemaki gi gin jomagi jok ma ono otiko gi nikech Ken biro nyisi bende nyoro naneno kochiwo warning korwa kocha kowacho ni kik inyiew otiko kuom ng'ato. Ting'eni samoro ng'ato osegombo ke joge njo osenyiew otiko mang'eny. Onge go koro bedhe ni ng'ato samoro gi dich moro nomako ok nya biro toro ng'ato ni usnama. Kaka game mokwongo Kileo nomiya ticket ke ting'eni nitie manja ne omiyo maka to makagi. Mare manja na dhi godo. Tiyudo ka ng'ato bende koro wuok ka chieng' dakika mogikni ng'at ma ono tiket manowaro gi en ogolo gi kanyo nyaka sama wawuoyeni onge ng'ama osemaki. Koro ing'eni ka ng'ato biro gi tiket manonyiewo kacha kokinyise ni mari ni osemeny ng'ato osedonjo godo en ratiro mar ng'ani mondo penj ndo kare pesa nani kanya. Koro magi gik ma samoro miyo dhano bende chopo kanyo gasira ni nyaka gidonjo. Ochopo gasira gi jaji ni kech koro ye wang' isebiro michopo nyaka e dho Kasarani ineno ka adhula ye jaji ni kacha to ok inyal donjo. Papuo. Tibendi tingo tiendi kuma intie. Dinjo ka papgoni wa. Ngeni mondo dhi Kasarani kacha gini nyoti sei ke winda la deka ng'wen. Ni mi nindo godo. Masa ma ni nindo nagi woche kise pango gini. Makata jadolo nyiso ni anta biro mane first service ki riko da chopo. Ukata Rongai. Ukata Rongai. Ng'ato bo kata Kisumu. Ng'ato ya kata Kisumu kata Homa Bay. Kokichope Kasarani ka magi manyaka wakwedi. Kasarani lokore Kisran. Yes, pinyo wacho nyaka team investigation mok nigi laumu bende mana ma fans kende. Jochumbu mag otiko gi CAF bende nyaka ng'eni ma Kenya. Kenya kae watamo wang' dhano. Timbe waricho. Momiyo iriembo wa pinje In fact, kinyo kuna chike buket ne Kenya, kipo ge chike ma ok ne Tanzania beto pogore. Kenya ni mobire gi mbui moro ma ng'ato be ichula otiko kendo ichula ma embo choko mana milion deka ng'ani make mondo duok ne jo Kenya pesa gi. To ka poko make to kare tini ntinga mochiemo godo ka CAF ka kata piny owacho Kenya okadare jo kama. Mane chieng' moro okebe moro bedo mondo ni kichamo tong unyeche lumo nang'o? Ne tong gine awendo koso. Ne awendo. Tong awendo. Weche ng'eny jo kama. Tong marakido ni. Marakido ne. Tong awendo. To Victor koso na luru. Naluru. Victor kapoki iloko tanga wapar ni kawuono godhiambo biro gomba ka gi Davji Atela. Cheno mara makocha mara the People's Bench kocha. Njana dhano penjo to the People's Bench ni anti nene kanye. Inyalo yude YouTube. E weche mag thieth gi weche mag kuo mag ringre mag dhano mancho sebedo katimore kachiel gi midhiero momako sekta mag thieth ka koro samoro ng'at manyalo
gombo winjo twak ma kamae nyalo mana donjo YouTube kacha @Fred Ogweno live. Kamano. Wach mangima moriere nyakora Mogajwang wakwayo ne Harambee Stars sa maber ahinya tugo ma gibiro tugo tarik 17 saa 2 mar otieno. Group A kod team mar Zambia machipolopolo ma Zambia manyo lonyo gonde 2-1 kod Angola e tugo mar Group A nyoro kendo. Ka wawere gi weche mag tuke nyakora Mogajwang, Kenya pod nitie kod weche mathoth. Masira magwang' apaya odwa mako wang' oganda jo Kenya e dwe mar 8 ni. Dwe mar 8 ni sigand piny Kenya kosebedo dwe maber ahinya. E piny Luo e gwenge mag Nyanza nyocha wawito ji masani kwan hie en 26 e barabara maduong' kiwuok Kakamega kibiro Kisumu e roundabout ma Coptic kacha. Kanyo oselalo ngima ji mang'eny. Tinene jotelo masanja moke kaunti ma Kisumu kod jotelo sani koro gonduru ka siemo wang' duol mano mar Kenha ni chal ka gima kit loso mar roundabout no ema dibed ni koro kelo masiche mang'eny mag wang' apaya. Okang' moko tik en kwayo timo mos makende ne familia mawito jogagi kendo kwayo chang mapiyo ne jowa mabende ni ute mag thieth mopogore opogore kaloro kod masira marach mag wang' apaya matinende osetimore Kenya ka mangima. Senior ma ok en hango mar roundabout ma Coptic no kelo thoe ma sani koro to wawito ji 26 chieng' Friday gweng' moro miluongo ni Kotombo e Nyakach nigi kuyo kaloro kod thoe marom 26 wach malit ahinya nyaka karang'o. Mokwongo we aor ote maga mag lit kod kuyo ne anyuola kod osiepe mar jogo duto manyo wito ngimagi e masira mar apaya no. En kwayo na ni Nyasaye bro miyo gi hocho makende kendo bro tego chunygi nikech olit nikech ji 26 king'iyo gweng'o tigo kwano tikoni un gi liete 26 kama duchak go ni kanye bedo matek nikech iye kanyo nitiere ng'ato manowuotho gi minode, nitiere miyo manowuotho gi wuonodgi, nitiere ng'ato manowuotho gi nyathine to duto nyagi wito ngimagi kanyo. So en gima lit kabisa kendo wakwayo negi Nyasaye mondo bed jakorgi e kindegi. To roundabout ni VOJ ok en gino mapoko wachi. En gino manyaka jo NTSA osewacho. En gino ma ng'ata moseringe ndarano. Higni gi duto nyaka ne los ndarane. Bro wacho ni en kanyo mok ber. To en gima iluongo ni poor design. Nikech iwacho ni noket roundabout kumoko nego ketie. Mabende kawi gi wuoro ni to jogo mochung' ne loso ndech ni pachoka. Mabende samoro ringe juma ka juma. Bende ging'eyo ang'o ma gitime. Paro na mana Nithi Bridge. Mabende osenego ji mang'eny kabisa. To neno ka gikone to koro jatend piny chalo ka gima ne ogolo executive order nikech kanyo loso to tok ndalo 3 na neno ka Kenha ogolo tender mar redesign mar Nithi Bridge. Makibos mambo leo ni bende nyalo mna timore. Osenego ji mang'eny to poko deko. Hapa ni mae kuma koro imanye jotelo. Obed seneta ma Kisumu, obed MP ma Kisumu West, kik gibedie ni gidwa wache weche mamoko mamoro gi miela jawa mwawinjo ni gung'egigo. Bunge nitie. Gidhi e bunge mondo gikwaye ni Davis Chirchir otime tatua kanyo gi jodito mag Kenha mondo ging'iye ni to en pesa di madimi roundabout no bed redesigned mondo wakonye ngima ogandawa. En gino mong'ere ma ng'ata ma dak area no ng'ata moseriembe ndarano kidhi yo Nyang'ori kata kia yo Nyang'ori kiduogo town tichopo kanyo to bende buoga ni to karamang'o. To rach ahinya ka koro in dereba mawendo kaka paro ni dereba mar bas ni en dereba mawendo. Emomiyo sani kore midware leadership ma Kisumo mondo wuogi to gichom jo Kenha tera. To gikone gini kamochopene gini nyaka waloki. Mano kende. Adobe the ground about more mantiere butri at buti airport ma Kisumu cha. Embe kanolose team to kimang'eny mane yore. Mane obedo redesign. Machine beto berber. Machielo be nitie Nairobi ka but GPO ka.
en bende osebedo marach ahinya. Kabisa. Okinyi ka bidi tich nyaka Kiyudo ka ng'ato diede wiye kuro timore. To gigi bende maki gi wuoro samoro ni to engineers wagi gin joma miyo luor. Ni to sama gitimo gigi to bende gibetie piny to gi test geni kijagedo to nitiere kaka itemo kete spirit level tang'ang'o to mag ndara gi nikech Outer Ring Road ka bende noger to kaka ogere bende wuore ni to kara en geda aina gani. To ma timore gi ndeche mang'eny emomiyo jotelo ma Kisumo kawuono kaber tageno ni giseketo bura magindiko petition madhi Kakena maka sani saa 3 karom to petition osechopo Kakena to gidemand bura. Ema biro konyo. Okunego bene en na press releases ne ute mag fwambo. Gindike Facebook giluongo press conference e dho osiptal kama siro osetimore. Ging'e gimonego tim. Dwaro po nitiere mar golo remo ne joma nyalo chiwore pod nyalo dhi od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga ugol remo ne kaka nyalo konyowa ma bende poni gi rem kaluwore kod masira marach manotimore e dala mar Kisumo. Ken ang'eni nyoyo ine mesa nyoyudo kine mesa mar weche manyien sama nae gini koro tetimore. Wach malit ahinya. Dhano 26 e gweng' achiel kende. Gima lit ahinya. En gima lit mana ka Jayus winjo sekete no. Kendo pod watomore mar timo chwalo ote mag lit kod kuyo ne familia go duto. Nitie joma nowito wedegi, nitie joma nowito jolembgi, ng'ene lielo riwo gik mathoth. Nitie joma nowito osiepegi. Aneno ka familia mane loso e gwenge mag Nyakach ni winjo kata kaka giwuoyo samoro edo ka samoro ng'ato mane gigeno ahinya familia koro onge. Koro samoro geno mar familia koro ng'adore chuth kata samoro geno mar gweng' ng'adore chuth, geno mar riwruok moro ma samoro ne nitiere mane samoro jokanyo ma koro nowito ngimagi ema nochung' kod motegno magi koro ng'eni gonyore oko. Koro nyisi ni en midhiero kopogore gi lit mar thocha to en midhiero kendo lal maduong' kata mane ochumi ma alwora ma gweng'no en chan to en bedo ni koro sani en gweng' ma budho bedo gi nyithi kiye gi mond liete gi chuo liete nikech masira ma kamano. Jeyo osewuoye wach mar gedo mar ndara ma en achiel kuom mise motegno ahinya king'iyo weche mag masira mag apaya gi nikech seche moko edo samoro kaka wenje wacha samoro dereba ne nyien ndara to nitie gimoro mopoe to kiwe mano kech ng'eni king'iyo masira mag ndara bende ng'iye e yore mopogore opogore. Nitie ting' ma migepe duto nitiere godo mochakore kuom sirikal, kuom jopiny ma gin jowuoth giwegi, kuom joti kod apaya kaka gi joriembo kod ji migepe mamoko bende tayo chenro mopogore opogore mar ndara maneno ni arita obedo makare ndara. Okadwa wacho ni okadwa seyo dereba mane riembo bas to okadwa seyo joma ne oting'o nikech masira osetimore. Koro kanyo ok dwa chako watuone chumbi. To mak mane koro kwang'iye malach nyoro no on gi twak matin gi wuoro tet ming'ini na achiel kuom jotieg derepe mane gi lony mar rie e piny ka. No penjo moro ni kato bedo ni wanyalo wacho ni samoro ndara oger marach to penjo machielo nyalo bedo ni to joma tiyo kod ndara ne gin gitiyo kod yo machalo nade. Kech king'eni kamoro rach to ting'i be intiere kod ting' mar neno ni mol mos kanyo mondo igowe loka machielo cha. Nikech owacho ni kopogore kod masira ma nyalo timore kuom ranyisi e roundabout ma Coptic no. Samoro geche miya osekadhi odiochieng' to gari achiel oyudo masira. Bang' masira no geche moko chak kadhe akadha kendo maonge masira. Gari machielo kata piko machielo oyudo masira kanyo. Bang'e no apiko mathoth geche mathoth chak kadha kadha. Jomoko bende ng'ado kanyo gi tiendgi to ng'ato achiel samoro ibiro gwe. Koro nyisi ni kata obedo ni samoro ndara olos marach kata olos e yo ma ok ni kare to pod joma tiyo kod ndara no bende nitiere kod ting' mar rito ngimagi kod ngima joma nitiere e tokgi. Nikech ng'eni dereva tiegruok mar derepe ochalo tiegruok mar tij laktar nikech rito ngima.
apan dereba to koro nigi ting maduong' mokalo nikech samoro laktar ing'eni en samoro en achiel kochwo sandan ng'at achiel to ng'at achiel ema koro kungo thiedho motiekre godo to ma samoro dereba moting'o ji kamoro 60 ei gari koro king'iye to dereba nigi ting maduong' mokalo molo kata ma daktari mathiedho dhano. Daktari samoro nitiere kod thuolo mar chako go machiemo ng'iyo ni kamiye yadhni to nyalo dhi maber, ma kamiye to nyalo hinye, koro wawe ma waketane ma. To dereba ing'eni mare en mana sekon achiel, kotimo makosa matin to ngima ng'adore kamano to onge kaka inyalo duoge kendo. Koro derepe pod nitiere kod ting', joma tiyo gi ndara no pod nitiere kod ting' ma kaponi samoro Kenya pod ok otimo lokruoge to nyaka wang'i ni wamol mos ma ok odhi ng'weri tete. Nyaka wang'i ni dereba ka intie gi ting'o ji ting'iyo kon gi kocha kapok idhi, mondo mi wabede ni koro wan joma nyalo rito ngima wawegi kapod ok wachopo kama koro wabiro luonge sirikal ni koro bi mondo urese. Moro sirikal koro bira bang'e ka midhiero to osetimore. Koro pod ting' nitiere maduong' ahinya ne joma tiyo kod ndara. Nitie wer moro mane wahero ga winjo nyakalondo mar sirikal chon, dereva chunga maisha. Wewe dereva chunga maisha. Jogi to pod tindo. Ne wantie Uchako gini mabedo. Udiketo gini kijahine ke. Aparo ni ariwa gi jowetega mar goyo mos makende ne wede anyuola kod osiepe manyo jowito jogi e masira marach manyo timore Kisumo ni, to ahinya ne jogo mawuok Kotombo Nyakach. En gima lit mana kaka jowetega osewacho ka ok anuoyo Victor, dhano 26 e gweng' e anyuola ariyo. Victor, king'iyo tibiro yudo ni e gweng' ni Katombo ka gini omulo chiegni ot ka ot, kech ibiro yudo ka nitiere owete ariyo manyodhi olal kamano, ng'ato gi min ode olal, nyithindo dong' kiye, mon odong' mond liete, gweng' ywak, en kuyo, en rumbi mar kuyo ma dhano dhier to ichako gi kure, nikech mae ma samoro yudo ka kata ywak tami Victor, nikech ka ning'iyo gicha tiduogi ibet mos kama ka kore ng'iyo kaka dhano, ne en gima litie kendo en gima pek ma iweyo mana ni Nyasaye. Nyasaye ma wanyalo lamonegi ema nyalo biro hogi, nikech wacha kama to bende ok detieki, ok nyal moko, koro wawe mana ni Nyasaye, ni Nyasaye ema koro nyalo konyo jowagi. Victor, king'iyo to bende yudo ka masirni gi nyodwa medore ahinya, kata kiweyo Manyakachni kum thuolo mar ndalo 4 Victor, wasewito dhano ma kwan gi dirom mana 60 gi wiye, nikech inyalo paro ni chochakore gi masira ma Naivasha cha kama nyocha ne gachi reru joywero bende bas kendo kanyo pinyru kinyi manyoro tichaki yudo ka masira manyo timore mar bas mar Enakocha Maimayu kanyo, Kajiado bende moro nyo timore, Ukambani kae bende, Machakos bende, dhano ma kwan gi dirom 60 Victor. To malitio ni nyaka sani kata mana minister mochung' ne weche mag ndara, mochung' ne weche mag wuoth pod ok owuok. En cha iluonge ni ng'acha kipari kinyalo paro en ye Chirchir. Chir no dhi olalne ndugu oyawore. To koro ang'e makalure gimotimo Victor, dang' ang'e nade to lal. Koro Davis Chirchir ni king'iyo kata mana ndalo ma Matiang'i nochung' ne weche makamagi, nowuokie oko, kata mana Murkomen, kata kanisa e kamano to nowuokie, nitie sama nyaka jatelo wuogie mawuo. An aparo ni dhano 60, dhano 20 kotho e gweng' achiel, ma dine bed kata mana piny mar Amerika, to dini neno ka jatend piny owuono wuok oko mo address piny. Kendo bende neo kata mana minister to kende kata mana jatend piny William Ruto do wuokie oko molosie wachni, nikech mae en gima weyo dhano mathoth ka jowito ngimagi. To kata ka jatend piny ok olosie, nikech en gi ministers monego beni losie, to chutho jatend piny mochung' ne weche mag ndara to gi weche mag wuodhi no onego beni no ochopo Kisumo. Odhi one gi wang'i gima timore. Victor, ing'eyo ni kata mana roundabout ma wawacho ma Kisumo ni dinyocha bedie ni ng'at moro mowuok e od Farao kata wat jatelo moro ni gini osemulo kanyo roundabout no de koro selosi. Dinyo okawach marach mano to bede chuny wach. Jatelo moro kotho e roundabout kanyo to chieng' ne milose godo
Piyo piyo. Kolalie gi governor kata mujumbe moro. Olalie gi minister moro kata wuode. Kata mana wuode kata mana watne moro. To juma ne mibilo si endarano. To nekech omako dhana guok gilawe mineno ni to koro magi raia. Nekech joagi mana kaka Jay wache. Sani koro wabiro neno ni wach roundabout ni jotelo ma Kisumu to gi Kaluo oketie sinani mathoth mondo kik obed mana gimichiwe press conference. Ni ka jali osetimore to dhano ni e dho osiptal. To State House ka to girie odhiambo gokinyi. En wach mane mamulo jopiny maloyo wach mar tho makoro kawo ngima dhani e ndarani machalo kama Victor. Mogik Victor kamedore gi wach no to bende wach mar mibadhi e ndara Victor. Sama wawuoye ni wasewacho pile. Ntiere moko ma bende nyaka obila matimo inspection ne gechegi. Nekech ing'eni geche nyaka timnegi inspection. Ka waweyo masira mar ginene kende, mar Kisumu cha. Mondo bed ni masira nigi omedore e nderni wa, nyaka wang'e ni to bende ka ok walaumu jowuoth. To bende jogo momi ting' mar neno ni geche mantiere e ndara. Bende gini okang' makare monego bene giringie Victor. Mar ariyo, aparo ni rang'iny ma bende walose school buses gi. Be koro nyaka wang'i. Nikech king'iyo kaka wi bus cha nyo yware, kaka mabati cha nyo orumo. Nyaka wang'i ni to gintiere rang'iny mane. Nikech ibiro yudo ka samoro jasiasa moro okawach ni mano otimore masira manyakachni to ng'ato dhi okawo bus moro ma samoro norumo temo go rangi. Koro en okelo ni an akelo nu bus mar sikul. Magi gin gik ma wanyaka wang'ini to bas ma nyithiwa ringo godo e sikundegi. Kech jogweng' bende tiyo godo, nekech gigi okel mondo okony jogweng'. Gintiere rang'iny machalo nade, inspections margi itimo e yo machalo nade, to bende obila ma bende kwanya omenda mantiere Sambasa, kech nyaka sama wawuoyeni nitie ng'ama obede Sambasa. To winjowa. Kendo oro te kaka chenro mit. To pesa Sambasa cha ing'eni en mar obila. Nikech obila bo kaso weg matatu ka makati tingo mana marom to pod nyaka ang' odwa. Ang'eno obila winjowa, ujo mabeyo. Lakini ntiere bende sama koro dhano tho kama, etini se kwanyo pesa ja Sambasa, igo wang'i gi dirisha kama, kendo ineno ka gidinore kanyo, to gari dhi adhiya. Kogik mbele, kokichiwo statement, ni tutachukua hatua kali. Kwa wale wanavunja sheria. Hatua kali mane to ng'acho obede Sambasa, ka ting'ong'o mana wang'i pesa ne midwaro. Koro nyaka wagoye mbaka malach ahinya gigi biro kaluwore gi weche mag inspection mar gari bitimo nilo ka pesa michulo mar inspection kata gari ne ok odhi inspection. Mi aparo tipo mar BBC Africa Eye ndalo moko nomenyo kaka traffic department mar police man along Thika Road ndalo moko ne oketo nyawe wach mar timo inspection. En gima kadha mondo mi kune makoro gigi chakore nikech ng'at mosekalo gi gari moko nego bede ndara mong'eni nigi gari opoko timna inspection. Mano en masira in waiting. En masira marito mana chieng' modhi timo nade kech brege ge ok ong'i gari ni ok ong'i ni bonego bede ndara. Koro ka kinyo sewuok koka yudo ka obila wang'e more ka wang'a machak koko wuok no wacho nang'o. Magi gik mantiere moko minyalo geng' masira kendaki. Lakini ntiere moko ma bende biro kaluwore gi yom mar dhano mondo wang'e ni to gigi matimore gi ere kaka wanyalo duoko bende piny Victor. VJ mana matin kar jotelo kanyo. Iparo na ni advert mar redesign mar Nithi Bridge tenda mane Ken ogolo. Nogole mna tok ndalo achiel tok jotelo ma Nithi rado gi jatend piny magi kwayo. Jotelo ma Kisumo yando romo gi jatend piny. Ne gikwayo ang'o? Kiwinjo gigo ma jotelo ma Kisumo ne kwayo. To bende dhieri to kara gitelo ne jomage. Nitie osiepewa moko mane nitie burano moko ni gin kaka jomatindo bende ne gidhier nono. Ito gik mamulo ngima japiny dako kwa. Moko kwa buses mag school podi. Moko kwa buses mag school, moko kwayo ni nyinge sikunde oloknegi, moko kwayo ni sujui ndara madhi kanyo olok nyinge mage. Ni mage gima jotelo ne kwayo, tok gigo mamulo ngima japiny. Emomiyo akoni telo nyaka bed telo malokore mong'e ni to ang'o matimore gi jogo matelo negi, tang'o gang'o ma gidwaro, maka bedo gi nafas gi jatend piny kaka tinde jotendwa. Apani onge jotelo marado gi jatend piny ma frequent moloyo jotelo makaluo. Ok aparie kanitie. Nyogin wik ondiek tich abich. Kendo kinyne tich adek
gin Homa Bay. Dhi kuodho na kuodha jatelo ni jatelo nyi neno accident manyo timore cha. Shida en achiel, en roundabout no. Kune Director General mar Kenya. Nwadwa dhi nene wi wach roundabout no. Ok tamre. Biro timore. To pesa be wacho ni mbadi manigo ka koro ka pesa nok nyal konyowa tikona ngima joma tho. Gitimie gini juma ni wabedie ni tendo ose goal mari design roundabout. Nikech sani Kenya pod tiyo Kisumu, makata nitiere ndeche magiloro but Kisumu boys ka kidhi nyaka yore ma Kondeleka. Sama gine site no, ang'oma mono gidho wiye malo kanyo. Gini nyalo losi. Wach mangima mokalo nyakoro mgojwang' sa to ringo matek ndi sa dek wadongi dakika moro madek kende mar okinyi ma kawuono bende jopiny wan be wan gi ting' chike mag ndara nyaka walu sama oketnwa kama onego bed ni wang'ado e ndara mane kama ber ka wang'ado e ndara. Ranyisi moketi mag ndara kik wagoge piny. Johand chumbu mag chumbe tinende odwa bedo ni lwetgi boyo ndi ging'olo oko chumbe ma otigodo gibedo weche maluongo ni bridge guards kala rails ging'ado oko, signages gigolo oko. Mano en tim makoch kabisa. Mago gin joma waluongo ni jasik dongruok nyakwara mogi ting' duto ni e lwet jopiny jotelo mawuok e piny luo wach ni kuomuka ni to bedo uwe broad base ni kony japiny yo machalo nade. Dubed ni unyalo kodho wach gi jatend piny Kenya mondo ne kaka inyalo loki kit chal mar loso mar ndara ahinya kiwuok Kakamega kibiro Mambo Leo Kisumu kanyo ma osebed ka iwacho ni en ndara ma osekelo thoe mang'eny. Nyakwara mogi jorieko osewuoyo e wach mar design mar ndara no. Jowa ma bende gin rete mag kuonde kiana ng'o weche nyobedo mang'eny ndi mar Nyasach kwe ket chuny jowa ma owito ngimagi kama okwe kendo kwayo chang mapiyo ne jowa maden gi lit. Kao kamano ka oywe matin ka waduogo nyakwara mogi. En dibe ni jatend piny Kenya William Ruto goyo siasa mar temo kweyo liet mar siasa mochwako sirikande. Ma endi bang' ka nyocha aput mar ji 5 ne gichuogo en kod jatend ODM Raila Odinga mar ng'iya nena ni to ibiro kete tim gik moko maromo 10 e winjruok mar ODM gi UDA e machalo nade. Kanyakla kod kete tim report mar NADCO. Iye kanyo bende nyocha ogwel ngire Makau Mutua mondo chuo kom aput moro mabiro ng'iyo kaka sirikal biro chako chudo ne jowa ma obila osehinyo kendo osando kalore kod weche mag ng'anyo. Kaachiel kod bende bura mano bede kind jatend piny Kenya gi yudhe State House Nairobi ma jatend piny Kenya nosingo pesa ma kore lach ne obiro tiyo go mar konyo go ngimagi. Kao kamano wakaw yweyo waduogo bang' kinde mano kende ma en kaka wanene. Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, ineno ng'ama lwete fuare
kama mano ngiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mana kamano nya kwara Mugajuang aneno kanyo ka ote mag jopiny thoth kande ma bende osemolo ka erokamano nyorimba misachi erokamano inya kuom twak maliw kendo golo par maliw kendo mong'ith e wach roundabout ma Coptic jotelo ma Kisumu nyaka koro timie gimoro wach no lit gadier to derepe bende oyie olure gi chike mag ndara dereba chunga maisha nyinga en Rimba Misachi wuod Nango wacho kamano e ote mare ka erokamano inya aito machielo ka wacho ni Doris Nyamila kani Karungu erokamano inya wacho ni twak iye utedo ndi poji pak ne tim mar kaka wanene kuom siku mi watwak magolo doke itwa jaro soja enomor mana gi opira manyoro nyogore bang Harambee Stars lao Morocco 1 hour erokamano inya Roslyn Ogutu ngisa kaine maka juma Mosna Senior J Bonyo kachiel kod governor gi Nyakwar Perez amora inya kodu to wach mar design mar ndara no nyocha jo Ken Hautimo survey kono to podo rito duoko ma survey mag sebedo ka gitemo kinde ka kinde e chal mar wanga pa mopogore pogore engineer Alex Osonga Mosna J Bonyo gi tim duto adhi konye pidho yien moromo 42 e Greening Friends Forest mawendo okay podgi pak makende Rolex kum wach makamano erokamano nya Matthew Sosuri wacho ni maka juma dogo e bridge wanto ilosonwa bernde okay mano Matthew Sosuri kawuok gwenge mag Usenge drivers maindi ko esikunde bende onge lony principals kawo nyathi nyamin manyoro riembo tuktuk kata probox ni biadhia mi teach mano bende is a possibility ngieuru wachno nyinga en Ongany pilot wuoda tieno erokamano nya Mesha Kambuso wamor gi chenro vieje to penyna governor ni to amadh chak cha to en le mane anambuso jakano nyo penyo kamano morning vieje tinde nadier ni
kichomo Mkulima House kata Railways mondo ikaw gari machomo dala to en mana alame maketo masiche sani odwa bedo mang'eny di Jako Sodo jasindo to wiu no wil ni Ben McCarthy nobedo jalup kocha mar Man U ma ok odwa wacho nang'o Man U pod pek Man U no Harambee Stars nyalo nyono sani Mano Man U konyo Kenya koko riwo gi Chelsea Harambee Stars nyalo nyono gi Polino Ginga happy birthday ne wuoda no Wala ne Nyasaye ni obede gi dabi between Kenya and Tanzania jogo osechawa kan minga ndi jor ne giwacho ni jo Kenya donje pap nono kwani mano pawgi mano waya bungu bondo ogolo koke erokamano ahinya maka juma arito agenda ugu mar adek mar Ruto ma en pain killer mar kweyo liet mar siasa Kenya ni jali go siasa ene professor mane moino we chien okay Kennedy Owiny wacho kama ne ote marika endi maka juma anawuok e gweng mar Nyakach kama thoe gi oneno it is devastating gweng oling'thi gweng okuyo gima lit kendo lit kabisa jotendwa mawuok e county ma Kisumu must ondiko in capital letters do something about the redesign mar roundabout no maka juma iparo na roundabout mabut airport mabende loche madongo dongo ne yoro kadhi Busia no lose nikech nduru mane jopiny nogoyo koko mar jopiny ni kelo konyruok machielo kae ndi bende wacho ni olalo mar Sondu cha bende ne rach di to nyaka ne los ndara tinde beto ber olono no to ng'is na jopiny bende ni kamoket footbridge nyaka giluwe nyo mitoka moro gwe ng'ato e bwo footbridge Thika Road ka ng'is jopiny ni en makosa ng'ado ndara ka ok tiyo kod footbridge to footbridge nitiere chike bag ndara ukumu wach makamano to wuoyo gi jowa matindo ni sama giketo earphone e itgi ka ging'ado ndara en makosa bende puonjruok en gimosiko nyinga en Byron Odhiambo Jamagunga wacho kamano e ote mareka erokamano maduong' ahinya puonj gi pak ne team Harambee Stars kuom loch manyoro to gima dhiera nono eni to koko moko manyo neno e pap ma jomoko ne dotemo donjo gi nono cha en mor mokadho tong koso en patriotism koso nyalo yienge kanye Ratil ywa korng'a penjo kamano erokamano nya ja sindo kuom penjo makamano jomadongo okaneno penjo ka ahinya ma ji penjo mana wach ma engineer wacho ni yien nyaka embe opidhi kachiel kod jomoko ma bende wacho ni sama wandiko derepe mar riembo mtokni mag sikul gi bende wang'iyo lony ma ng'ato nigo kapok omiye tich koso en mana ni mawatna wamiye kamoro monyalo yude sabunde moro chik to nitie yes gino ma ing'eni sama riembo mitoka ma public to nitie nyaka higni ma nyaka ibedgo tapani mtokni sikunde gi bende gin mag public nikech iting'o nyithindo to samoro bende iting'o jogo mohayagi chik nitie en mana ni e kitwa gi timbewa kaka jo Kenya luwo chik en gima tek kabisa en gima ber ka in gi nafas minyalo ndike jogo ming'eyo ber kabisa to waluwe chik nikech adira makende mana kaka jowinjo gi joneno mamoko wacho iyudo ka nitiere jogo ma riembo mitokni mag sikul gi ma samoro ne en kondakta e ndara samoro no riembo kata pick up samoro no riembo taxi ting'eni riembo bus dwaro ujusi emomiyo kidhi driving school ti puonjori gi gari matin to license ni mimna class E kende to kitimo gi lori timi BCE nikech sami timo gi mtoka maduong' tikoni riembo matindo gi yot to kipuonjori ni in koro nadwa wacho bondo wachon ne nitie driving school moro luongo ni ton ni riemba ton emipuonjori riembo to ton ne mna gi mtokni matindo to ni koro ni sani iriembo bus go bei secondary nyaka wapenjie ni to training mane timo mar yudo ang'o license mar riembo bus gi category BC nikech nitiere ojusi moko ma nyaka ibed godo nitiere kaka nyaka balance ndara ineno magi gik ma nyaka wapenji so aparo ndalo matiang'i sikunde ne keto gigi ahinya nikech noja thura to penjo ne timang'o nda tiang'i gi professor Magoha tapani sani nitie lag city moro
matek ni sikul nyalo yudo dereba kamoro amora titimo ang'owa tikawe. To magi bende ting' koro dok ne jonyuol to gi jogweng'. Ni nyaka upenje ni to dereba mwandiko ni license ne oseriembo kanye, experience mare chalo nade. Nikech abro koni VOJ kata wan mane mbero ma wantie ni wariembo, waseriembo higni mang'eny. To komi bas nyaka ithuthni kode monde. Nyaka ithuthni kode monde nikech anana train gi bas emana train godo riembo. To nyaka kawuono to kana driving school aseriembo lori apamna ni diriyo didek kende. Modong gin mana matindogi mwathurore twariembogi. License na to BCE. To koro iyudo ka nafas owuok tatero ni an gi license. Yes, to bende an gi experience. Aonge godo. To nikech license na to wacho kamano, experience ni tatima ng'o aonge go. Tibro yudo kimiya nafas nikech koro ominwa ni en principle. So nyaka wadoge chien, wan kaka jonyuol, wan kaka jogweng', wapenje gigi nikech magi bende bro konyo ang'owa sikundewa to konyo ngimawa. Erokamano. Victor, level mar horuok mar ng'at mariembo geche skul bende nyaka ng'e. Gweng' jogweng' ong'ere. To ing'eyo ni judgment kata level ma ng'at mariembo bas mag nyithindogi nyaka ng'i, en nyaka obedie ng'at ma discipline mare ni malo molo jomamoko. Victor, sani kiwuok kae to iyudo ka school bus ringo e wrong side mar ndara. To menyo ni taya. Miwe na ambulance. Kendo kak steering. Kak yudo ka oringe pavement moringo oko to ting'o nyithindo. To giki yudo ka matatu ringo. Judgment mari mar school bus ni nyaka bede mopogore. Kendo ki ng'ama responsible to ka namba ni kanyo to nyaka imak namba no migoche ne principal. Ni to ng'at makama ibo bedo trend mar riembo nyithi sikul adier. Imiya paro ndalo moko ne wan gi rodo hog ka mane menyo joma kamoro koso luwo chike mag ndara. Nikech kata kimenyo traffic kama to geche te overlap. To mar sikul ni en onego dong mane line ka. En nyaka bed gi horuok moro maloyo level mar horuok mamoko gi. Emomiyo mana kaka Jay wache, principal ndiko nyathi nyamin gi mondo riemb bas ok rach. To bende ene gi lony. Nikech nyathi nyamin ka nigi lony to en gi horuok, ok dang tame to embe en mana dhano. Embe en gi lony ne momiyo riembo gini. Mak mana ni kokele kanyo nikech en owad gi principal, koro gibiro ng'iyo kaka gigo kwan mag mafuta ni no hol kama to ok hol gi gik mamoko ema koro miyo wachopo kuonde makamagi. Victor, koro ka ng'ato yudo tich nekech competence mare mana paro ni sawa. To en sama koro nyaka jogweng' bende goyie thuolo nikech gini ng'ama ting'o uto bung'e ang'eya kata ka ji dhi e wuoth. To kata mana geche skul gi kende. Ndara te dwaro horuok. Ibiro nyisi ni sama inie ndara ine manyaka ipari ni ine ng'ama wiye tie ndara no kende. Nentiga wach moro kaendi mar standards mag loso mag nyamburko bodybuilding ka. Mandalo moko ne kelo fwere ma jomoko ne wacho ni nitie moko molos kod fiber, nitie moko ma nitie chumbe moko ma kamoro lose go to yot mondo okel masira. Iwanga wanga ka ng'ama wang'o gate, Victor. Iwanga wanga ka ng'ama wang'o gate. Kidhi kuma ineni itede gigi endi Victor ka jowete ka poko wiye. Iyudo ka body mar bus ni nyaka mar sikul iwanga wanga tinde idhi kata dandora ka ito ng'ato keto gi wango gi mana gi mabati ginena. Chuma gi mabati ineni loso godo gate. Emo miacha ka wacho ni standards manyaki loso godo body mag gigi. Chalo nade ok bora ni ng'ato nyiewo gari to dhi owang' body ne cha. Emo mino ka ngini odlwari e yo kata e bugo tudo ka wiye te owalore. Jo shortcut ng'eny, standards nitie. To jo shortcut ng'eny. Samoro yudo ka sikul CDF ema nyiewo ne bas. To nikech mijumbe dwa nyiewo bas ne sikunde te 48 manie constituency ni. To pesa no bende ok rom. Koro ibiro yudo ka imanyo bodybuilder manyalo time e yo mayot to gi pesa matin. Emomiyo nyaka waduok gini ting'ni ne ir ji duto. Ni kapok bas ni okelnu e sikul mumiel mupuoyo mujumbe to bende ung'e ng'ama ogere. Nikech samoro
ng'ama noloso structure cha to lose mna kuma bwana ni wacho cha. Yes. To koro rangi muduogo wire malo koni industrial area mogo e picha kapoko wuok karangi. Ung'iye ni standards moger kodo bas en mane. Nikech nitiere manogol mane wacho ni nitiere chuma milose go gin ma holo gi gin ma round. So diwiye nitiere kako nego bedie. Sijui centimeter di standards gi nitie tevio jai. Nikech gine standards bende miloso godo PSV matingo jowuoth. To bende luwogi. Ting en marwa kaka japiny nikech osechopo kuma koro serikal ok nyal timo gimoro amora. Wan kaka jopiny nyaka wapenjie ni to bas ni ng'ama nolose. To kata basic things mitimo ne service ni tok sikul. Bende timo ne service maber nikech geni samoro mi tok sikul gola pesa no dhi otim service to kochopo kucha. To ni bwana in just na gino gini ang na mi gimoro ketna keta gi onge sama ng'ato dhi timo inspection no deep oil to ngi filters to ngi keben filters ni gi timora na to golo plugs ni chalo nade japuonj maduong' onge gi sa koro wabede uru akicha wapenjie penjogi monde kwa bro konyore kako ganda ting ni elwetwa Ken adoni koro walum wach ni mondo ka waseduogo yamo e Ramogi FM waneka konyalo goyo twak machielo. Apa ni mudong ahinya. To baraka watieke ni ting ne lwet ng'ato ka ng'ato. To gima kendo maduong' ma nyaka to wayiere ne gimiluongo ni medo tiegruok. En gima ber ahinya. Anya to ne joma tayo chenro opogore mag kembe, joma tayo matatu, joma ondiko derepe mariembo ne skunde. Nyaka wamed kwa wajaso rieko kod tiegruok mokalo mana ma ng'ato puonjore mar ndara ma ng'isi ni koro mastering imbe winyo kama to gia iloko kama nitiere puonjruok moko ma koro puonjo dereba obedo kong'eyo alwora mare moriembe chalo nade miluongo ni situational awareness ikdongere ni koro ka in kama chalo kama titimo nang'o. Anyalo paro kinde mokalo kinyalo kane uru tetne puonjo wach mar riembo e radio kocha kano wacho ni dereba sama in kanyo to intiere kod riembo geche ang'wen. Mokwongo en ma ine iye no, mar ariyo en mane mbele ni, mar adek en machielo mane mbele cha achiel mane toki. Koro manyiso ni ng'amotelo mbele ng'ama ni mbele ni cha kineno ka okodhi maber to nyisi ni ng'ama ni mbele ni nyalo samoro yua kata break nyalo dhi marach koro in bende chako bedo motang akicha jachien ni be kiseng'iye ni samoro biro ng'we airi titi ahinya ka en e lane ni to koro awuka donjo lane ni awene kanyo king'iyo kata mana masira mana juko bas mar ena coach no kana en trailer wuogi e toke to donjo kuome koro samoro kanen samoro ndara deny kata samoro nitie lach mar ndara to de bed ni samoro neno chien to kane nitie thuolo kecho kang'e ni ne odiny maromo nade to no nyalo wuok oweyo to ng'acha kadho to mak man kata samo timo kamano to ng'ama mbele ja podre koro ng'ama mbele ja ting ne ng'iyo to ng'ama ni toka ni wuok nitie gima rach amba wuogi koso koro aparo ni tiegruok to nyaka med mana chiwo mondo mi dhano ng'e ni ka in e ndara to ing'icho maromo nade scanning mari chalo nade kinde moko ne nyadendi moro oting'a to aneno kaka uriembo oting'e mitoka doko tinga nyaga gari notinga e gari koriembo koro nang'iyo kaka wang'e ringo kechamba riembo kambo kayot Fred Malongi seriembo gik madongo koro ang'iyo kaka wang'e ringo taneno ka oketo wang'e mana mbele kakodhicha tapenye to koro nyaka ne wawuog dakika 2 mokalo pok aneno king'iyo side mirror machielo kiyo makoni to pok ng'iyo kiyo makoni to pok ng'iyo madiere ni kwani iriembo nang'o an bora ni ane lane na kaja manafwenyo ni seche moko aparo ni nyaka to tiegruok bede mokalo mana mar nyiso ng'ato ni nyalo mako steering kama tene nikech dereba wang'yo nego bene rengo ne oreno ni kochopo tung kato chako duogo sechego e second achiel wang'yo serego second ariyo wang'yo serenge gi gitete uwuok ma to donje madiere ni to donje matung ni to donje ma to bele
koro en ana kamano nyaka oko koro en gima nyaka to dhano her mar timo tinde be nitie kata tiegruok minyalo kata dhi e mbui iyaw YouTube ing'iyo kinde ka kinde mondo imed riekni magi imed ni to koro en kaponi samoro kata mana geche moro ma automatic gi kaponi kata ni winjo ka gima geche breki wacho ni ok thor lale geche automatic nitie makosa moro ma nyaka timre kiwacho ni gimoro ni breko lal ng'enyne jariembo ema nyalo mare mar tayo gari koro rumo ko samoro gari koro ringo bayo oko to kaponi iyudo tiegruok makare makata in idhi medo jiwori kokalo kuom ote kata mantiere mbui mag YouTube gene kamano to aparo ni dhano nyalo medo bedo derepe mabeyo mondo mi ka gima nopuonji higni 10 mokalo sani opogore nikech samo kata nderni gi gilokore kitgi kaka nopuonji e ndara ma ji gwenyore samoro sani koro in e ndara ma un ji 4 te udhi samoro inok ing'eyo ni nogo beni koro idok koni konyo nikech mano nokopuonji koro kaka piny medo lony to geche bende medo biro manyien ma samoro nigi lony mopogore gi mano tiegi godo tiegruok ma kinde ka kinde en gima kare nikech nyamburko mar jecha kinde moko kana ariembe kane wadhi lweny magotieno mar manyo taarifa ya habari kane kichur kode ni chur kode koro ng'eni kadonje iye mondo mi anyon kode ndara ta winjo ka opogore gi mara mang'iyo mariembo cha kech en koro dwa gangore winjo ka gima nyaka tabede kod thuolo malach kode mondo eka winje konde kinde moko be nariembo gan gi ora ma benadaete koro kariembo kawuok Kisumu kobiro kama koro ane nyamburko maduong' tawinjo ka gima pogruok nitiere gi mang'iyo godo cha koro aparo ni kanyo bende nitiere wach nikech samoro ing'iyo in jariembo in dereba to kaka ing'iyo gi gachi opogore kaka ng'at machielo en samoro mari en moro maduong' to dhi karo jeni kikawo midhi riye moro matindo ma tinde ikawo gi kor gine kane ma midhigo tingeni chonga kendo osemako stare keje bugui mabati koro aparo ni mago gin gik ma ikawo matindo to gin gik mantiere kod nengo ahinya e rito ngima ji apaka puonjruok en gimosiko kinde nyakwara Mugajwang' en ni obwongo ochalo ot ma nyaka iketne gik moko e iye koreko nyalo bedo ot ma gik madware ni e iye e yo mowinjore wakawo thuolo makende mar pod timo mos makende ne jowa kendo kwayo derepe te gi joma tiyo gi ndara kinde ka kinde ni nyaka warituru chike mag ndara nyaka ng'e ni ok in kendi e ndara nitie joma moko bende matiyo kod ndara no mopogore kod in nyakwara Mugi dibed ni jatend piny Kenya William Ruto kokwano mar kweyo liet mar siasa ma osejimbore tinende twak osebedo ka nitiere ma jomoko osebedo ka bolo ne wach ni in wang' ni idhi bede rekod mar piny Kenya kaka jatend piny ma orito piny kuom higni 5 kende wach ma nyaka sani chal ka gima koro kere kama deny miwuoro jagoro maduong' mar ODM yande bende okeko oko ka Nyakwara Mugi ka wacho ni nitiere gik moko mane ODM gi UDA ne okete winjruok dwe mar 3 higa ni achiel kuom gi Nyakwara Mugajwang' chal ka gima jatend piny Kenya osego kang' mar chopo dwaro makamano yande ogwela put mar ji 5 mabro ng'iyo ni to gik moko pargo ibro ketgi time yo machalo nade kaachiel kod keto tim report mar NADCO iye kanyo jatend piny bende nyocha olando ayanga welo mar ngire Makau Mutua kaka jatenda put moro madundo mabro ng'iyo ni jowa mosebedo kaido sando kelo tubila idhi konygi e yo machalo nade matimore ka giko dirane jatend piny Kenya ne orwako yudhe malaona elufe gi wiye mar neno ne omiyogi konyruok kaka yo makende ma sirikal wacho ni en empowerment wach manyaka sani jogo weche kata jonon weche mag siasa jotemo ng'iyo ni dobed ni en okang' ma utemo kuyo godo liet ma joma tindo osebedo ka dhiro godo sirikande sinia gigi ruore to neno ni liet moro mane ojimbore cha teko mar ochako dok piny mokwongo gik moko apar mag winjruok emoye kind ODM gi UDA mar ariyo NADCO report ma weche ne jo siasa moko osebedo ka wacho mar adek ka gweno pok omuonyo bando ero compensation koro biro kane primary mane somo chane en Maseno to kane Maseno chane une zone mane machane wan ni Nyawita zone kane udhi e piem mar ng'wech nitiere ng'wech moro mar luoro pap ding'wen yes en 400 meters yes koso 800 400 dichiel 800 bas
Nitie moro ma kodong' oluoro pap dichiel. Bing'wen en 1500. 1500 no. Yes. Nitie kumigoye olang'. To koro in kaka jang'wech itiyo gi wi. Lap mogik. Mae lap mogik. Lap mogik mar siasa mar Kenya VOJ nochakore chieng' mane commissioners manyien mag IBC ochame muma ma ka gisewuok Supreme Court to gidhi gidonjo anniversary towers magibet ma Erastus Ethekon obet e kom mobedo gi bura magiyiero vice chairperson mane olang' manogo ne yiero mar 2027. To kaka jang'wech anakoga ni ananyamna ringo ka koro ilawa. Ng'wech moro miringo ma ken giringo anakia. An ka ng'wech owuok mano kende. Ng'wech badaring. To strategy en achiel. Yes. En ni samogo lang'no to ng'ato ka ng'ato neno tape. Obor kode maromo nade? Abor kode maromo nade. Tang'o gang'o ma nyaka tim. Kane in gi pesetas, kanye ma kori we pesetas mondo kori ring ng'wei mondo idhi yud midila. Ineno. Nyaka sani nitiere ji ODM ka. Manyo koni wan wariwore kodi ewi weche 10. To ewi weche 10 gi pok itimo gimoro amora. Ewi weche 10 gi pod waneno abduction. Ewi weche 10 gi nyaka wabedie gi tim moro mar review mondo wang'e ni tang'o gang'o moro timo ang'owa madwa timo. Nyomigi. Gin gi koko? Sani koro giling' thi. Giling' thi. Yes. Jowa mang'eny nosetho e ODM ka wane mwaselalo ji mang'eny e weche mag maandamano to onge gima sirikal timo. To miu expert mar pesa. Raila Odinga noketowa e gini to gigo ma jowa manolal pok otimo ang'owa, pok wawinjo kata kiwacho wachgi. Wan gir ng'ani ni kaka wanene nyo timnegi nade? Negi compensation committee to ng'ama chair jakorgi. Bas. Ma wuodu manyorengo ge Azimio ka. Ene makoro oigi gini. Gima William Ruto gi Raila Odinga timo giwacho ni giskiza gima ng'acha wacho ga ni skiza ground. Nikech en lap mogik tilao tol nitie gigo ma ji wacho. Tikuongi solidify base ma in godo gadieri. Nikech kanyi winjo ka Raila Odinga loso wi Ondiek. Nyo wacho ma very clear. Nikise wacho one term to so what? Wan gini kendo watch were very careful. Inyalo paro kano loso kaka mega maneji wacho no support Sifuna to duogo wacho ni I was misquoted. Na wacho mnani Sifuna nigi ratiro mar wacho pache. Ewi Ondiek was very clear. Judge us. Judge us. Gowa uru kogno gigigo mwasetimo kochopo 2027. Ene serikal kosonge serikal? Sio kubweka na one term. Yes. Ene serikal. Exactly. So gidwa solidify base mamargi maging'e ni kwa kriwore UDA to gijo Kenya Kwanza to gijo ODM madibentie. To mano ging'eyo ni ng'wejni olang' moseyuakni gisegoya atua moro. Koro gitemo ng'iyo ni to gigo ma jopiny complain, gigo ma jopiny wacho nok dhi maber, ere kaka watemo timo gigi, watemo chopo singogi mondo watim ang'owa, mondo ka wachopo kucha to wapenjogi ni to donge nudwaro kama, donge nwatimo, donge nukwayo kama, donge nwatimo. Sani kama siasa chopeni emomiyo giwacho ni joka bende wachnwa nang'o gang'o giri ma gibro timo, ok nugonwa koko ni one term kende. Wachnwa uru plan uno. Chien ka ne wawacho ni William Ruto ni kama rach nikech pod onge ng'amo piem godo. Koro piem gi slogan mar one term. Nikech koras manitie en ni one term, mano kende emo piem go. Poko yudo ng'ato mudwa piem go. Emomiyo sani ineno ka koro omanyo candidate modhi laro godo ko mondo penje ni Fred Ito in gang'o. Ang'o misetimo ne jo Kenya.
Nikech one time to jibro wel kate disco winjo ni wache ano kadhiga disco na weyo ikang'eny ta winjo ni disco moko nitie makedhi timage gik mimielo hey so sani poden kamano emomiyo koro kane nitie ODM ka jok mawacho ni one term nikech wach NADCO pok obedo implemented nikech compensation gi to koro oseketo gino madhi neno ni gigi otimore pod udwa dhi go koko gi one term ODM one bedo matek nikech gik manyu chunje manyu liero ne hujafanya ema koro timo yes to mbele ka nitiere mang'eny mabende maling'ling wacho ni pod wabro neno kotimo ang'o akotimo nye giwacho ni gidhi brodo gi joint parliamentary group meeting gik mang'eny mawayuak ni koro payslip wani gini tindo dong duk ana kono nyakwar press ni mara kikan omeya modonjo nikech ka ng'iye to enduru stress gigi notime bunge ka ang'o makoni ni jogi ok nyal dhi beto parliamentary group meeting no to giwacho ni wach koro mar affordable housing ni wasechoko pesa moromo koro onge tiende mondo wacharge jo Kenya koro wan kaka wabungi wakelo check mawacho ni gini wa collect mna nyaka dwe mar 2 higa manyien donge nyakwar peres bro donge gigi moro mabop mobro dhi nyionwa godo chai 3D kwa tieko chenro to koro en mnani serikal ber payslip so strategy mwabudhi neno mbele ka en gigo ma japiny ywak ni hinya serikal koro dwa chalo ka gima winjo japiny nikech olang' cha osego ng'wech koro chomo kacha imanyo medila to gima bro mi medila no en ni to bende gima jopiny ywak ni bende resogi mane matimore dibe ni ma ben otude gi okang' manyo kawo mar wako yudhe manyo pongo State House giko dirane empowerment konyruok gi empowerment masani koro en nying manyien mitiyogo mar konyo ojende inyalo paro William Ruto kane chung president mokwongo ka wash moka jadhiega Loitoktok Road ka to vijana go kani gono mpaka ndalogo nokinya kone gini William Ruto rach nikech nokoni buda umesikia vitu ametuambia atafanya tutapata malono mimi nitakuwa na kawoshi yangu huyu mzenga ntawacha nikech ukone ni Hustler Fund dhi biro to dhi kawo loan to dhi chako godo mare to noneno ka gini bro gole kuma entie tere kamoro kati wacho nokotimore wane fwambo ka pok waneno kotimore e weche mag Hustler Fund gi to sani koro iyudo ka kijana no nyo dhi State House mo wuok gi machine mare mar luoko mitokni odwa we luoko moro mochodho gi besen to we koro mtoka cha to timango atotieko koro dwa go ubro koni mimi natambua huyo bazenga manyo wuok ga piko ne kariembo koro we moro mar joka michulo 310 per day cha en koro en mafuta tingo ngamitingo to pesa ni modonjo godhiambo chae gi mandas itinga jabidok go e ot in maber onge ng'ami chulo mani kodesha piko kuome bende ng'ani bro kone ni ng'ani so siasa osechopo kuma koro lang' no sego koro ng'ato ka ng'ato nigi strategy mare mar chopo kacha ema koro William Ruto timo to Raila Odinga bende timo ang'owa konye koni nyaneno kata kobedo gi jotelo mag jo apiko na State House Nairobi ka owacho ni nengo apiko mosebedo koywago ni malo ne wadhi timo gimoro mondo waduok nengo chien Governor ma en kwano ma ogoro bedo piny mos Victor kapok abire apiko no to akwonga ome gi kama aje wego cha William Ruto Raila Odinga make to kwach kidwa negi e jok mose mako kwach timako kwach gi net katongit iume godo kiseumo ne kichingini koke ger koro koke cha kose dhi ogoe net cha to onywando gi onywando koro kako gol gi onge Victor mbura makoke bith kidwaro mondo mi make maber
tikawo gimoro kata ring'o isoye e agulu kae to soye nyume wiye to wiye moko gagulu koro agulu emomako koro agulu kosedonje wiye to koro mbura rundore mana kasa mbura koro rundore mana ni kata guok koso wiye e kube kata i agulu koro moko koro koke ni ng'ada mae e kaka William Ruto jakom omako koro ng'ado koke. Wanyisi gimomiyo ng'ado koke kama. Ka William Ruto nyo pok olando ji 5 ncha ni nene oboke malo kae ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta jolombo jakom wi pok owil in wi ok wilga ginyise ni wadwa miyi kama mondo itimnwa kama ni wang'ne kore kwa toko nego maber ma dhano penjendo ka nyo otame ka ne en ndalo cha to jomoko bochako wacho ni Uhuru kata ka ni oko to fuko ne tut to siasa en about interest en ni miya tami mar ariyo Sifuna nyocha noromo kor William chien kacha ma nwabet ka monyisi ni Sifuna gwe dhoth koth dhi en koth dhi kogwe dhoth kama to samo gwe dhoth no jo jakom meno na meda kama iwinjo jodi mwacho ni gini dhi marach ground rach koro medwa mai manyo duogo gi ka koro gi bet gi William Ruto to giwacho ni ne wanyiso jopiny weche 10 manonego watim achiel en ni mondo ni we ndicho mineno koro ni ndicha ni iwe mar ariyo kama je wachecha oganda luo osewacho ga kinde duto ni jo ODM gi Raila Odinga ni tiyo ga kodgi kosedonje sirikal to wi wil kodgi mano kwach ma wacho kiwuok ko tibiro njo ka ji wacho mi jakom bendo nyise ni e 2017 ka entie jowa mang'eny mano oseinyore manyocha ka ne sirikandi gi mar Uhuru cha nunego moko bende nugo gi risasi kaka nji wacho ni koro goma na tiende gi risasi ntiere liete mang'eny kaluo to kaluo kende koro jogi mondo mi giyie koda ni ber William en ni chulgi kato bed ni onge nengo mar ngima dhano kato doko ni onge nengo mar ngima dhano to migie gimoro mondo mi gine ni kare in gi gudu wile gima wawinjore ni wadhi timo nikech kok inyal timo 10 manyo wawinjore gi ere kaka di nyiso gi 2027 ni kare William ng'ama ber yes mano wach maradi mano wach mar ariyo mai manyo miyo William no chuogo kamiti mar ji 5 ma ineno ko siepwa Oguda ni ye kanyo siep na Agnes Zani senator nomi yes ni kanyo mondo mi ging'ini to winjruok gi ni chalo nade ma William timo nikech kama William nitiere sani ene aker keke makama William jakomo tiele makoro bikech ng'en jakomo se gombe ka kama ng'eny kabisa sani koro jakom adundo William mana dir mantie adundo William kama William gwecho godo en jakom to jakom ema ni neno kata ka wiko ndie kacha ema ne nyalo loso ne kiwinjo kokone ni one time so what ene morwako nyaka jatend piny to kiwerwake no kende sani kaluo e kama William Ruto gweyogo nikech ka jaluo mor to Kenya mor Winja Victor ka jaluo mor to Kenya mor koro William Ruto ng'iyo ni kamo nyalo yude mana ka kiwinjo je wache ni nyaki kuongi ng'ini kami nyalo yudie mari mabes mari ni kuongi solidify ekidhi many mamoko ka nikech ma en siasa Mount Kenya osedhi king'iyo kisika ombuch gitin lakini gin bende gichalo rarangre makata dhi kata duogo ok inyal wuoye North Eastern kucho ok inyal kawo ng'at makochot ni dhini ma biro wuok ni sani koro gin jolango to oganda luo koro ikuongi manyo magi kisemanyo tiketo kan koro mae e gima nyogore kae kibire wach mar compensation nikech ang'eni en gima omulo jo ahinya en gima ber nikech kuom thuolo mathoth jaluo oseneg pacho kae osegogi gi runge mar obila tiagas gitemo osebet kikelo gin gik mahinyo ga mana jaluo omiyo ka jakom nyosundo William makoro wanyalo ng'iyo ne jogo mosehinyore lweto obila jogi koro inyalo kony nikech ng'ini sama Victor ka wacho ni aduoko ni sani mane ango tiende na wacho bende ni ok abi medo timo koro mae en okang' maber mondo mi jowa mosehinyore kinyalo dhi chulgi mak mana gima jakom ODM to gi jok manie sirikal makawo mutua nyaka ng'i
ni gini nyaka koro time yo mauyanga nikech achudhe bende koro dhi kawo thuolo ni mibiro ka ng'ato biro gi list ne ma samoro ni gi bala moro manoyude ong'ora ema embo biro godo ni ambe polis nogoya ramba gi ken ka nitie jo mau jo ramba kanyo winjo wach gintie gi jo mau kata samoro idonjo ka chien kata idonjo kokal kuma wich wache ma samoro ng'ato ni mana galama ne ma samoro ng'ato ema noware kuma nogoye embo biro kae Victor ngomo miya wacho mai nikech jopiny ma winjo ama samoro miyo moro dong chilia nikech wuode nonege mandamano nyithindo moko dong gie nikech wuon gi nonegi e mandamano kinyalo paro baby pendo gine gi jok mosetho weche mag siasa gi nyaka ng'ini makao mutua ni okang' mane ma gibiro timo nikech jomoko bende nyo wacho ni nitie jowa bende manohinyore 2007 ma pod dok ochul king'iyo Uhuru gi Kibaki ne gidwa chulo joma ne ya korgi ahinya to jowa manohinyore e mbulu ma 2007 pok ochul nyaka sani kidhi Kisumu kacha to gin gi riwruok magisedhi nyaka kot mondo chulgi koro mondo gini adhola ni tieki aparo ni en mbaka manyaka go malach ni to ere kaka jok manohinyore 2007 ka ke 2013 ne koko ne onge ahinya ko bire nyaka 2017 mondo adhola ni tieki to gi kukune Victor e juma mokalo ni mana kar mibadhi ka ni winjo report manyocha no wuok ni dhano makwan gi roma 100,000 mosetho moko bende ok nyalo yudi chamo pesa jodongo mangato ni bur ten pesa jodongo donjo ne adonja pesa ni nitie ng'ama pesa ni dhine koro Kenya ka wang'eyo nitie achude mabiro tiyo gi pesa jok manobilo hinyo gi manonegi gi mangato biro mana gi list ne en osedhi ka chief ose verify ne tido ka jok donge ji chamo ga pesa nyithi kiye mang'eny ma nyithindo moko nego bini gina mang'eny kabisa koro magi luoro ma jopiny nigo emomiyo makao mutua gilange nyaka gibed gi structure mowinjore mabiro neno ni jok ma idhi miyo omenda ni gin jok mowinjo timang'o oyud pesa jok mowinjo yud pesa ni moko bende biro ka pesa ni samoro gole kata milion 2-3 lakini madhi chopo piny Victor ing'ado wi iwaro wiye matin ombok wiye magiko ni ng'ato yudo siling 50,000 to pesa to sirikal nogolo milion 10 koro ka pok ochiw pesa ni ke chiwo ma pesa jopiny kapok ochiw pesa mi jogo manohinyore gi nyaka piny owacho keto kang' mani bigo ke jogweng' ong'ere ong'e ni onyango ka ng'ane endo tiende cha kuma noture yo machielo to ng'ama chielo ni en nyocha nobila nogo bamne emomiyo en e wheelchair erokamano mondo kech en gima ber Victor katieko en gima ber kendo en mondo bene jakom nosun ma jakom emosude nikech kata mana chieng' mar Madaraka Day notale e buch galamoro manotimore ma bei kacha koro ma jakom ema nosunde gi ODM en number 1 en achievement ne ODM kech kane giwacho ni wan gi UDA weche mad abductions gi orum mar ariyo gima duong' malich ni chul jok mobilo setimo nade jok mano Uhuru nego to jok ma William in bende sirikandi osetimo nade onego ka koro kech ok dini negi nyathina to ng'acha chaki nyise ni mondo ng'ani odhi ogoni kura kata ka doko ni chudo ok nyal duogo ngima lakini gone gie mos mondo oganda luo mosebedo ga dhola mathoth e weche mag nek yuepi wangi moganda ma obila donja to go agaji ka dho kaka gik manotimore Nyalenda ka gone gie mos e yo makare manyalo miyo jopiny wacho ni kare William ilokori adier erokamano ahinya Ken gini neno ka gima jatend piny Kenya go kwande bende mariek mana kaka sine je ibonyo ne kete ni siasa ma Kenya ni osechopo kirikike koro nyako bigi rieko moro monyalo dok godo telo kendo gima ber ni riekni ma Ruto tiyo godo gin riekni ma weyo ber nikech ng'eni nyalo bedo makora ma itiyo gi riekni mar mondo iwuond ji mondo siri lwedo lakini gima gidongo onge kaponi en rieko mar ne kelo rawere e kar yot mare Nairobi ka kendo momi gik ma gimiyo ika kar obed mane minyalo ti godo nikech gikone kata jogo owuok mane telo kawuono to konya doko chako magi apiko ka koro aparo ni gin riekni ma kata bed ni siasa iso e iye kata siasa ni e iye kata be chunye to dwaro ni mondo mi jogo sire lwedo e yor siasa to en be gikone to lokruok owe ngima jogo wadok chien matin tu e wach mar Harambee Stars cha singo mar milion 1 bang' loyo tugo cha ing'eni kada ingol ma William Ruto telo sani ok odhi chako many jotugo ka pesa koro aparo ni ka gin riekni
mag siasa to kare gibeyo med mana tiyo kodgi. Ne wacho kinde mokalo ni sirikal mar manywandani en koth makoro sani nyikra nyidho masani koro nitiere ma jogo manie iye owinjore bed ni koro komoe. Kendo iwinjo ka kata mana kinde mokalo ka Mama Ida Odinga wacho ni ma kodhni obira bira en magima kadho ayucha wakomie. Inyalo paro ngero mane wacho ni kik ibed kod geno ahinya ichala kwenda mane ogero dero ne Benda Hula. Nikech gero dero ting'eni okipuro in idhi mana hulo bel kuonde ma ji oseke. To mak mana ni matin ma iyudo no ikaw itiyo kode piyo ka pode ochal kaka ochalo nie. Wach mar chudo mar jogo mane oyudo midhiero kata masira e lwet obila kata mana e yo moro amora e kinde mag ng'anyo mosebedo kadhi nyime pacho ka. Ing'iyo ni motelo ne jiwe mana ni samoro William Ruto temo mana luoko nyinge gik mane otimore e bwo sirikal mare kende owuon. To king'iyo to ineno kiduoko wachien nyaka higa mag 2017. Nyisi ni gine dhi mako nyaka joma ne okale matek e lwet Uhuru Kenyatta. Ming'eni kacha be mane pek nitiere ma samoro ji koro dino wang'gi. Tinyalo paro ni wabedo kod buche ma nyaka sani pod yware do nikech midhiero mane jopiny moko neno e lwet sirikal mar Uhuru Kenyatta. To gine dok chien nyaka kinde no. Matiende ni William Ruto dwa ni mondo jo Kenya okaw ni en motemo mondo mi oluok nyinge. Odwa ni mondo obed ni achiel kuom yore ma jopiny nyalo neno ni adier sirikal ok opuodho wach mar rocho ratiro mar oganda. King'iyo gima piny Amerika nche ne temo lieko kendo komako wach nikech kokaw nyaka ting' mar president mokalo. Koro mano nyisi to king'iyo penjo mane ineno ka od bura mar Amerika penjo e wi winjruok mane kind Kenya kod Amerika. Achiel kuom gima gipenjo ni kadibed ni samoro piny Kenya samoro tiyo marach kod teko mare mar rocho ratiro mar oganda. Inyalo king'iyo weche mag ng'anyo lal kod ji kaachiel kod tho mawuok e lwet apisas mag sirikal. To ma en achiel kuom gik manye bende nyalo kelo nyalo miyo kata ka Amerika timo nonro mare to gibro wacho ni king'iyo ng'ani ok apar ni orachi erwok kaka samoro ng'iye no. Koro mago gin gik mantiere kanyo. To ing'eni nengo mar chulo jogo ma yudo midhiero e lwet obila kata ma yudo midhiero e ng'anyo gi ok en gima yot. Osetime e pinje natemo ng'iyo moko kuom ranyisi mag pinje mananeno kosetime. Anno ka Afrika ma milambo nitiere konde nosetimo chudo makamago. Piny Amerika owuon nosetimo chudo makamago bang' joma no wito ngimagi e ng'anyo makamago. Piny mar Bolivia kod mamoko. To en nengo mani malo. Makiwinjo Fred wacho no en gima nyaka sirikal bende many rieko. Nyome nyaka ne los ni aput moro manyalo nono ni to en yo mane midhi ti godo. Kenya gidhi gilos chik miluongo ni framework ma gidhi tiyo godo mar ng'eyo ni to gin ng'a gini midhi chul gi e yo machalo nade. Nyacha winjo ka Fred ncha ne gitwak kod David Oyola Kiasa ma jandhiwa ma JMDG cha. Ka wacho ni sirikal bende nigi riekni kata bed ni achudhe bende nigi riekni sirikal kata bed ni jo sirikal moko be achudhe go to sirikal nigi riekni mage. Ng'eni sama ng'ato otho tikaw gimiluongo ni burial permit cha. Burial permit cha kaachiel kod death certificate ondik gima nonego ng'ato. Kaponi ni tho e ng'anyo to ndika cha ni no tho e lwete tho e kech risasi mano chwadi. Koro mano nitiere yo ma sirikal nyalo ng'eyo godo ni ng'ane no tho kama. Ka intiere kod hinyruok mane iyudo ni dhi e osiptal nitie barua ma daktari ndiko. Koro apani nitiere yore mathoth ma sirikal nyalo tiyo godo mar ng'eyo ni ng'ane no hinyore yo makare ng'ane no yo makare kaachiel kod mago mag bende chopo machiegni gi timo nonro kuonde ma ji odakie. Kech giko ne to nengo ni duong' onyalo biro bedo nengo mar kata ma bilion 200 kadhi nyime nyaka madhi mana trilion achiel king'iye maber. Nikech king'iyo joma osewito ngima kata ma higa mar 2024 nyaka 25 ni gin ji ma ohewo kata mana 80 to joma oseyudo hinyruok ohewo kata ma 700. Koro nyisi ni en kwan mani malo kiduoke nyaka higa mar 2017. Koro en budget ma kaponi sirikal ok oneno matut to ng'ato dhi tieko ode samoro kana owegi e Linton. To ng'at machielo mabende samoro ne pod gone ngolo to sani koro odhi chiwe moko bagien. Ng'ato be nyalo meto. Ng'ato be nyalo meto. Nitie kama koro sani ng'iye ni koro en kama onyalo soyo. To kikawe be gero kode kanisa bende nitie makosa. Kanyo to fono nyago e mbaka. Mak mana ni kech ng'eni Mwambe wacho ni kanisa en chuny dhano. Koro kidhi kwalo pesa midhi gero kanisa tapani kata Nyasaye ok nyar rwako kanisa. Kodi. Kanyo to koro wawe ni jodolo bishop. Nyalo fuone matut.
Erokamano ahinya. To Mulen na wach mar okang' manyo kao, nyi wacho kanyo ni gik manyo miyo yudhe State House Nairobi gi. Gin gik makelo konyruok achiel kachiel, direct benefit ne yudhe gi giwegi. Makata ka ne ogiyie kode, bedo ne gima yot mar iye kode. Gima ji biro penjo ni to pesa mar empowerment ni en pesa ni oa kanye? Kose magi gina sanja moko michoke e agulu moro miluongo ni confidential account ja kusona. Koro mokwongo Kenya ka wang'eyo riekni manitiere. Mokwongo apane yudhe mathoth e Kenya kata rawere mathoth e Kenya ka. Kata kiwe mana modhi e kar yot mar jatend piny cha. Rawere mathoth ahinya nitiere ma chunygi osejok. Ma samoro en chunye no osejok mana odhi donjo e weche mag anjao mag yedhe mamero ji, kong'o. Moko bende odhi donjo e anjao moko mag kuo kod njore. Moko bende tinde nitie tie mabaya baya e boma koseywa gam ne moro koro samoro kwecha kanyo matino kwa ng'ani koweyo ng'acha to chako kawo ng'ani chako dhi. Koro paro ni jok mar chuny no osebedo ne rawere omiyo nobedo ne kata mana yot mar mondo mi gidonje ng'anyo mane timore ka. Nikech gin gi thuolo marach mar go koko nikech koro gima ginyalo timo onge. To king'iyo wenge gi kata video mosebedo kaluorore ma kage kache mbui mar kaka ne gin gimoro e chunygi ka gidonje kar jot mar jatend piny ka. Ta paro ni kiwe siasa tenge to kata in owuon nitie ka gino ne mulo chunyi gi moro nikech kuonde mwawuoke wantie kod rawere gi to samoro nyalo wacho ni adiri ito intiere gi tich monde samoro kigo sut kama kikadho kidhi tineno ka nitiere moro mose mondo ma en kumo wadhiye okia piny ochame to samoro ok en nikech samoro luasi mar kaka uchumi osebedo karingo kata William Ruto ni oyude mana ka en kamano ok no chakore kamano nyoro. Koro aparo ni en gima ber kaka noneno ranyisi manotimore chakech rawere gi osegombo ni mondo gichope kar jot ma jatend piny ka. To koro ne gichopo mok gichopo gi ng'anyo. Koro aparo ni en gima ber ahinya kendo kata mana jotend piny mabiro nyime. En gima biro bedo kaka inyalo tiyo kaka ranyisi ni kara en kama inyalo donje tinyalo wuokie gi ber. Nikech kada William Ruto wuon nowacho ni State House ka en kar jopiny, jopiny gi ratiro mar donjo e. To mano bende Victor ema miyo kedo gi jatend piny mantiere telo mobet yene gigi ko wacho gi kai Victor to ji wacho ni ginene nwadhi ahinya Victor jatend piny mobetie telo e Afrika ka mondi gole ok yot nikech William Ruto number 1 oyawo dho ofuko oko sani Isano ya udho fuko ineno ka ufuko moro nitiere mane deni go mane gikanie pesa choncha mane kasto iso eka moro ka very sport ko bas kose so eto ka ngudugo wai chiro kose uso bala gibando to koro ole kama to gise nyakwara bi ko nyakwano koro mane gima William timo William oya udho huko sani to odhi chando jogi mabor gima nyo timo cha William nyo timo campaign waluga gigi William osechako je yo wacho gicha ni ching mano land ja IBC cha ma joko donjo office emo nogo iyo kot koro William Ruto osetieko wachni gimotimo gi nyithindo gi Victor ka onge gi kalam ni en mani koro mara nto dwo bed maber ahinya to kaka ndik ka otama kimia kalam mora mora number 1 en ni se konyan gi kalam andiko nyathi kodo bed manie chalo nade to onge gimo cham chiengno to William no se coordinate gi wabunge ka nekech king'iyo to dhano po mana gokinyi ni bab kenyi ne land ji do pongo kae ne gise coordinate gi wajumbe ji adeko mi MCS gi gina gise kaka gikawo joka gima duong' ne nyithindo go en ni gichiemo penjo maduong' ni how sustainable is this obiro chiwo omenda ni maromo nade kum thuolo maromo nade nyaka chieng campaign chopi nikech nitie gima je wacho kacha masamoro nyalo nuone jowinjowa ni gik mang'eny manyocha William notimo masamoro ncha inyo jopiny odhi golo te achiel kuom gi ncha neno Nengo University odwoko kosoko odwoko ndicho ineno kindicho kosok ndichi olal marari yo payslip ka bende manage gi PG mane sina wacha bineno jok mano bilo nego gi binjo ka wawuoyi notimo nade odhi chulo koro William Ruto en a populist en ng'at matimo ga gik moko mondo donje chunjo piny bang' ko gik gimara chieli ga manyien ji biro mawero William nekech
kaka ineno sechako choko nyithindo gi to kelo ochoko to kelo to miyi maridi ochoko to kelo to miyi maridi ma e siasa manogoyo 2022 manomiyo donjo e chuny jopiny nikech aneno kanyo nyene kaunti ma Kiambu bende bang'a e kanisa ne wacho ni jomoko wacho ni onge gima satimo kare wadhi kod kamigera affordable housing mochoko yudhe manyo tiyo kacha mang'eny kabisa Victor ine mana wacho ni ka e banko yiero William Ruto ofuku ne tut kendo lwete ber to macha notimo gika ka ne notimo gi pesane Victor inyalo neno ka ng'acha nobago jodolo ma donja gi gunia e kanisa e dolo Victor gicha lich ma koro jogi wacho ni mae ng'ama wuotho wiro ma donjo ni kata menogo en mani to wuotho nade jodolo ni choko gi lori kama to this state house gaba gine ma gini chako donjo next ne mostly ga state house ma wacho ni chai woro tie ka wuok nono sani jogo ogero kanisa mobiro kawo gi to olo gi alfaboro dichiel koro mae nyisi ni William Ruto peso ingo dhano William sani kati donjo idwaro mana MCA dhano nigi nengone dhano nigi nengone to kidonjo ma jeyo semi advice ni bas kami dwa chunge kasipul ka bondo kacha nitie kanisa ni SDA gin 20 Adwen ginene Catholic gin kamae Protestant gin kamae gone gi budget ma kisedhi donjo ting'eni bas keo nyang'wen kacha nitie kanisa mane igero pod ni pin kamae in kisedhi tikone gini bas an koro nyaka otini Nyasaye gi gima wan go neki gigi waduto momondiko kata kanisa no pok no nyon momondiko chieng' no e kibiro neno ka orwako law roto gi namba mabe pok no tweyo to ka en ginen oyie nag nyaka lake mondo bed jalejo chieng' no duok ne kose yiere dakteche timo gige town kama yo koro mai town dakteche timo gigo e town kama ng'eny togo manyingwon to jibe mane kaka William goyo siasa ne emomiyo tugo tiende dibet matek nikech Simon en godo to wi bende kik wil na gwambo ma bende no puonjore godo e tiende coach kaka ni winjo makaka ipako Mourinho cha koro gin wang' achiel giro nyuok ipenjo wach ni empowerment ni pesa ni akanya VOJ waonge gimiluongo ni campaign financing lo emomiyo ok biduoki to bende jogi bro koni ni donge gin josiasa donge miyo gi osara donge gin gosiepe masama gi wuok to kaka watimo ga ni ka in garambe to watkino ni matin same dhi migole cha bendi penji ni golo kanya ok penji jogi bro koni gin networks gin gi dichi pesa to sama ine siasa VOJ kiongo siepe machung kodi to kara siasa ni rach ibro penji ni iwuotho gi ng'a iwuotho nang nikech empowerment ni kochakore to penjo kwongo ni itere ga kanisa muago e duru koro wetere kanisa itimene mine women group to gi youth group to gi mamoko ma bende wapenjo atemango dongi neno ka mrengo moro mar Caleb Amisi Edwin Sifuna Giri bende wuok bende gitimo empowerment ginto dak penj geni mar gi golo kanya pesa manyo singi na Harambee Stars samo gole makoro anto koro ko golo million tapidho yena pare dak wa penje no golo kanya sama inja siasa to gigo nitie to William Ruto combine jo siasa ariyo Daniel Arap Moi to gi Raila Odinga Moi no ng'eyo tuk Simon makata kodhi e primary school tung'e ang'ani chieng'no un maber dhiang' onindo ung'e ang'eya mano ema William Ruto kawo nikech ong'e maber ni gimomiyo wamondo gokinyi en sende momiyo sapar UDA kambini en sendi erokamano jomadongo ne wanyalo go mbaka matut ahinya yiero ma dundo mochan tim tarik 27 mar 11 higani kaachiel kod wach mar bura maduong' magala moro mabiro kelo kanyakla sirikande 48 sirikal achiel moting'o sirikande 47 devolution conference machakore kiny e dala mar Homa Bay wach mari mogik kiparo ni sa orumo Victor apano wach mara mogik tenore ni nyithindo ni dala nyithindo no loro school
kinde duto wawacho ni nyithindo ng'ao thuolo mar jumbe adek magin godo ni nyaka wang'i ni to nyithindo wang'iyo gi e yo makare machalo nade mondo mi kibi yaw sikul to nyithindo moko bed ni jogamo remo kata moko bende bed ni nitie nyithindo ma samoro wuok godhiambo kaka Jencha ne wacho juma mokalo nyathini kowuok godhiambo saa 3 pod ok oduogo to nyathi manie form 4 form 3 ka nyaka ing'e ni to dhi kanye. Koro nyaka warit nyithindo e yo makare mondo wang'e ni jomoko ma bende samoro kawo advantage mag rocho ratiro ma nyithindo e kinde ma kama nyaka wami nyithindo lwasi makare sama gini e dala ni mondo nyithindo ka biro dok sikul to wanene gichak gidoki e yo mowinjore to kendo e yo mayom mana kaka nyocha kinde mane ogini e sikul. Erokamano. Wach mar gimokalo Nyakwar Peres, wach mari mogik. An korka weche mag masira mag ndara dapar ni mana joriembo gi joma tiyo gi ndara mondo wamed mana bedo jomoluoro ndara mondo kik wabed gi chir ahinya. Ngeni wacho ni otoyo maluore maru. Koro ka bedo gi chira ahinya ndara ma samoro nyalo riemba ka iweyo steering gi lweti te to wanyalo bedo ni ok wanyal dak aming'a. Koro bedo joma luoro ndara nikech ndara weche gi thoth. To sami riembo ting'eyo ni in kendi ma pachi leo. Ng'at machielo kendo mineno kendo bed jandego bed jatielo bed japiko mano ng'ama wiye rach. Koro in kendi ma pachi leo soba. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Erokamano vioje anto mara to pod en mar opira. Aneno ka engineer Lazaro Kanyambok paronwa ni wa parne jopiny ni sirikal bende osetiyo matek e weche mag neno ni weche mag chan gi odhi maber. Anta paro ne johera mag adhula duto ni wadimbre uru kawane pap nikech morwano kiko bedie gino madhi jamonwa mbele ka. Nyithindo ka tugo maber to gima dwa timnegi en mana bedo disciplined nikech mondo tukete magitugo gitug kawan kodgi e pap kanyo. Mano bende morgi. Erokamano. Mara be okopogore gi masini owacho no tuke mag chan gi itiyo go kaka rapim mar nyalo gi thoch Kenya mar bago tuke mag AFCON 2027 Nyakwar Mgajwang. Ka wabagne kode kalure koda weche mag jopiny kaka wadonje pap Nyakwar Mogigini kamoro nyalo mayowa ber mane waseloso gi nying mane waseloso. Kuom mano wane kaka wanyalo rito mathin waseloso gi ber ni te maricho ko te wane kaka wanyalo duoko gi chien. Ka kamano mar Nyasaye kwe bed kodu e juma nyien ne joma dhi nyime kod kiche lamuru ne piny ne depete rituru chike bag ndara ne jawuoth in bende ne luwo chike kerito chike bag ndara mondo warit ngimawa e kuonde te ma wadhi. Oriti ma kawuono kete mana ka pod waikoni mathoth Ramogi FM gi Ramogi TV.